Kalo higa ni eri moloyo higa mokalo. To ka gikalo moloyo higa mokalo to nwarito mondo jotelo mag somo kaka minister mar education mondo owach ni bende nitiere yore mag kwelo koso onge. To ok ginyisowa kata nitiere weche mag kwelo kata kapo ni onge. Koro wabiro kawe mana kaka omiwano ni gikalo maber. To kata chien kacha kinyalo paro, to ndalo moko Ngire Kiama motelo ne University mar Nairobi nowacho ni penj mi itimo Kenya kar ka nyalo bedo ni dwaro ni mondo ong'i kaka ilose. Nikech nowacho ni pinje ma loka ata malo 30, mano 30% mag nyithindo motimo penj kalo kendo bedo no qualify mar dhi university. To Kenya kar ka tinwang'o ka en ata malo matin kabisa. Kaka sani ne en ji dhano 173,000 ema nokalo manyalo dhi university kuom nyithindo 800,000. Ma mano kwapimo to nyalo bedo gimoro ata malo 10 gi wiye kar kanyo. Mano nyisowa ni samoro pod kaka